Wameda ne somo moko kuom ote ma bende joneno magwa podi chwalo no okinyi makawuono. Wacho ni ote thoth ahinya, moko kuom gima jogo motwak godo nyalo duoko, gibiro bedo ka giduoko achiel kachiel. Engineer Lazaro Kanyambok wacho ni saving sugar industries from total collapse, dwaro goodwill from the national government, county government kod MPs mawuok sugar belt areas. Owacho ka ni mokwongo MPs onego go koko ewi sukari moyiene wabunyenye import from Brazil. Owacho ka ni importation of sugar should be monopolized to millers only. Mano ema nyalo protect job loss and etc. Mar ariyo en cane poaching. Ne atemo wache Nation TV to wacho ni to jomohero nyiego go ne ok oikore winjo divergent opinions. Sani koro giyuak ka Transmara Sugar Factory dhi maber kod niang' mogola wendo area to soni podho. Mano paro maliwa ahinya. Eric Okeyo Kizito bende wacho kanyo ni jo sekta mar sukari dwaro lokruok malong'o. Kuom adier, sekta ni kod rochruok. Pur niang' odok piny gi atamalo 65. Kane atin, ne aneno ka niang' ne ipuro nyaka e kor gwengewa. Ombaka korgi Solomon Atito Kafaya ne en niang' lilo. Sani onge kata chiel. Kwa nyalo yudo ote machielo kanyo mabende nyalo ketnwa. Mano ote mar Vitalis Ochieng wuod Gem Karariu. Wacho ni Joyce Oduor asemol kodu etwaka. Kendo awinjo parono mar loro kembe sukari. Gima daher ng'eyo ni kembe miloro gi gin kanye. Kose makaluo kende. Arito neno to ang'o mamonogi losogi mondo wabed kod sukachwa kata ka kigolo niang' oko. Gima dhiera ni Kenya pod ok nyal pidhre kende ka ok okawo gik moko oko. Mano ote maliu kanyo mar Vitalis Ochieng wuod Gem Karariu. Ote machielo kinyalo ketnwa ote machielo kanyo mar Caroline Akoth. Caroline Akoth wacho ni Joyce mano mana sando jopiny nikech samolore to joma tiyo kuondego to dwa konyore nang'o. Kose idhimigi pesa moromo gi nyaka yawe. Mano ote maliu kanyo mar Caroline Akoth. Kabende ote machielo mar Reverend Pastor Dennis Obara. Wacho ni jogo wigi richo. Sukari beche medre. Gin gidwani olor kambi. Gidwaro rieko mar kelo sukari bandia. Kwa dhimana mapiyo piyo ote machielo kanyo mar Dorcas Juma. Dorcas Juma bende wacho ni onge gima loro no dhireso go kembe go. Mago pache. Ote machielo mar Benada Nyagenga. Mar Kodero Kanyamkago Migori County. Wacho no yaure uru Ramogi TV aneno umalera. Penjna wendo ni mbona shida bedoga e weche mag chudo. To bende ka japur otero tiang' e kambi moro. To imanye mamake. Mano paro mabende Atiang biro duoko nwa kanyo. Ka bende janeno moro. Bende wacho ni an kaka nene. Kembe mek sukari onego losi maber. Kaka Muroni wang' yore richo. Mono watero niang' e factory. Otemo gik kanyo. Wacho kanyo ni AFA is out to frustrate farmers and workers. There is enough cane. Wacho ni thanks our leaders. Adwa ni watudre kod Atiang ka entiere e gwengego mag Chemelil e county ma Kisumu kinyi makawuono. Atiang dago mar mondo mi eduok na penjo mabende openj kae kod Benard. Wacho ni ong'isa kae ni penjna wendo ni ang'o momiyo shida bedoga e weche mag chudo. To bende ka japur otero tiang' e kambi moro ti imanye mamake. Weche gi mag chudo ere kaka inyalo riegi e yor reso sekta mar sukari. Kalore ni japur osebeto niang', otero niang' e kambi. Kochopo sa chudo to koro en ywaruok. Midhiero ma kama inyalo tiek nade Atiang'? Ero kama aparo ni chandruok mare koso chudo mar japur. Aluonge awanyalo wacho ni en mibadhi mosekwako kambe mag sirkal. Okwako kambi masoni, okwako kambi ma Chemelil, okwako kambi ma Nzoia, nyaka kambi ma Miwani manopodho. Gimiluongo bureaucracy ema hinyo waka. Sirkal owuon moketo nyaka ethics and corruption mondo mak joma kwelo. Wasebedo kod mibadhi e kambi ma Muroni from the previous management. Wasebedo gi mibadhi e kambi ma Chemelil. Wasebedo gi mibadhi e kambi ma Nzoia. Sirkal golo nyaka pesa mar bailout. Tibiro yudo ni pesa no kokele mondo chul jopur, tichulo jok moko mok kata jopur. Omiyo chandruok mar kambe mag niang' momiyo ok gichul jopur en gima miluongo ni recovery. Recovery inyalo yudo kaka kambi ma Chemelil samoro ne chopo kama okawo niang' otiyo gi tan 15 mondo los tan achiel mar sukari.
tibiro yudo ka kambi manyien manoger kaka Kibos biro tiyo gi tan 9 mondo los tan achiel mar sukari. Koro the poor recoveries makambewa en achiel kuom lal ma kambe gi yudo momiyo ok ginyal chulo jopur. But gima duong' the bottom line mawacho en ni sirkal osebedo ka temo kar manyalo mondo migi pesa mag maintenance. Every time ko migi pesa mar maintenance kata 300 million, kiduogo timo audit tibiro yudo ni $150 kende mutiyo. $150 ongoke moko e diere ka timo ang'o odhi kode. Koro miyo chandruok mar koso chulo japur en makosa management mag kambi. Example kambi machielo ni kod gop ju en di gop jotich abich gi wiye. What happened? Puro tero niange no re sukari bendo usi to kochul jatich japur be pesa ni eno dhi kanyo. Wan wawegi kaka jogo mochung' ne jopur wasekawa to amwadhi nyaka kanti ethics and corruption mwa record statement magigo te to gikone kwa follow up jogo koni ni gik ma waketo oko meet the threshold mondo tergi miyo chandruok ma pur mar japur niang en bad governance and bad management kende chulo jopur to kambe mag sirkal osebedo ka ok chul jopur ten mibadhi minya kwa malo kichak ibire kambe mag sirkal yudo ni procurement process mare gima kambi mamuki Kibos nyiewo $5 million, kambi machemeli bro nyiewe $110. What has gone wrong? So magi gine areas madwaro ni mondo timang'o olosi mano omiyo wan wasiro ni kane wan e gweng' machemeli ka buka ne otiyo maber, no manage maber, jopur ni chulo, jotich ni chulo, kambi machemeli ne en moya kidhi Muoroni ne meta tiyo maber, ichulo jopur, ichulo jotich. At the end of the financial year bud ne gilanda ng'o profit. Kambi ma Muoroni ne wan nyaka gi ndege, ne wan nyaka gi airstrip Muoroni. Atimo mos ni kawuono kibiro Muoroni to en bungu nang'o nikech bad governance kod mibadhi mopong'o kambe mag sirkal ma jokuo kar mondo make gi tilokogi. Managers biro today and tomorrow tiwilogi. Samo kodi ndi chiel kuom gino manyoche anatiyo matek mwaketo en wach kambi mamiwani moko anyal koso moko wacho. Kambi mamiwani en kambi mar sirkal to osebedo gi mibadhi moko kanyo manyoche ne kawane we committee meeting ma Kisumu mar agriculture to finance committee nyocha akaw wach miwani mwarwako miwani en kambi mar sirkal kino nyo wadoke conference ma Shuga Kakamega bende nyo warwake kuno mwawacho ni teko manyoche kero tiyo godo e kambi ma Mumias mwawacho ni mambo ni matatu pesa duto temo tere do kanyo mutiyo kambi mamiwani osebedo gi ruoro kamano ma cases no yal nyaka do mamalo do mkora moro biluongo ni grossly holding osebedo koketo miwani adwok mapek mago duto nyo waseki. Atiang thuolo marwa mano miwo kinyi makawune maneno karumo itudori kodwa molewa hinye twaka kata kamano adwa ni wach ni mogik ka waloro twak maro kinyi makawune ere kaka inyalo res sekta mar sukari e pacho kamano mapiyo ka watieko. Kamano reso sekta mar sukari en kadho nwa sugar bill manyoche nie parliament sani mondo kadhe odhi kelo order then chandruok mar nok mar niang en ni pesa mane jopur purogo malon cha ne onge. Ka sugar bill odhi okadho wadhi yudo pesa mar konyo reso puro mag niang kanyo ne wan kod pesa mane miyowa kambe gi ben. Haya wagoyo mos ahinya kanyo Charles Atiang ng'ikruok e yor tudruok wang'e ni gigi molos kod